En keso maber janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni chenro en twak rowere, bende kaka wang'eyo mae chenro mowuoyo godo rowere kaluwore kod gigo magitimo kata gigo matimore e kit ngimagi. Omiyo odiechieng' ma kawuono wan kod ng'atno ma olony e wer kaachiel kod tije mopogore ma bende ang' noyud thuolo mare mar nyisowa. Arwakeni machiegni, onyiswa nyinge, kumoaye kaachiel kod gigo motimo. Arwakeni machiegni. Erokamano. An nyinga mar sirikal mong'eyago gi government en Moses Ochieng'. Nyinga mar usani iluonga ni Rikinaz, to gi jok moko mong'eya mtaani gidenda ka Octopizzo. Inyalo nyisowa nang'o gini mitimo Octopizzo? Okay, an rapper, mini msanii, to an MC be, to an carpenter be. Apart from that, be wantiere gi crew ma wantiere, we are three of us. Wantiere gi ng'at miluongo ni DJ Heavy Nation. Wan gi DJ Lovers gi MC Ricky ma en an. Erokamano janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo owacho nyingeno. Odiechieng' ma kawuono wechego mwadhi wuoye gin kaluwore go weche mag thumbe kod MCing. Arwakini machiegni ka an jata chenro mari Pauline Oyudo. Mana kaka iwachono, inyalo nyisowa ni ere kaka nibedo MC ama MCing ni chake karang'o tang'o momiyo ni chake? Bedo na MC nachake school. Kane wantiere gi interclasses. Koro school ne organize kelo sound school. Kane giketo sound school to koro wane mane miyowaga no control. Koro seche ma nyithindo go mpira to walandogi. Koro seche ma walandogi no iyudo ka you are so good at it. Koro japuonj nyisi ni you can do this. Inyalo timo gini. Inyalo timo mondo you earn a living with it. Kiki time for fun. Koro naamua ni adwa kete mondo bed serious aka jo wisano mondo I see what it can help. Kata gima nyalo konyo e ngimana mabiro. To nayudo ka natime with ease. Naonge gi ni I was not straining, ok na strain. Natima ka an gi yot moro makata kamako microphone okaluru crowd, anatima. I enjoy myself. Inyalo nyisowa ni ka nichake form 1 koso nichake e diere kata nidhi kode mbele nyaka itieko school koso iduogo iwe e diere maybe? School to koro natima matin nikech gima notero e school to ne en somo. Koro machato noyudo mana nafas moko mag interclasses, maybe drama fest wayudo. To nachako bedo serious kane form 3. Kane form 3. Koro kachope form 4 koro naweya matin nikech na focus ne penj mabiro. Koro kana tieko kokane achako time koro mabiro serious. Nikech koro I had the time. Yes. Inyalo nyisowa ni ka ng'ato dwa bet MC, en ga passion koso maybe ng'ato nyalo some kuom ng'ato to ng'ani onego dhi school mondo mi osom gini koso ng'ato nyalo chake chaka to kamane kaka odhi kode mbele? Okay, about that, nitie gik moko ariyo. Mokwongo inyalo some, kendo inyalo dhi nyaka kiwango ma next misome mibed ng'at ma perfect. Then mar ariyo onyalo bedo talent, onyalo bedo gima in go natural. Ok isome kuom ng'ata but in kode. Koro mara ni to an ok nasomo kuom ng'ata. An ang'eya ka anyalo ng'eyo gimoro natural kokupuonja gimoro. Yes. Inyalo wacho ni bang school nidhi kode ama isedhi kode mbele marom nade? Isedhi kata e college ama mbalariany mondo idhi kode mbele ama idhi kode mbele kaka nichake school cha nyaka sani? Bedo MC kata bedo rapper, adhi mbele kaka nachake no. Koro again experience aka time bedhi nikech inyalo neno ng'ato mamuri ti idwaro ni ibed ka en moto maybe inyalo gombo dhi mbalariany to in gi challenges 1 2 3 maybe financing. Koro you have to accept who you are and where you are. Kiki wundi ni koro adwa strain wa idhi e university. Like me, maybe you can have a chance no. But I'm very sure nabo team in a level makata koro abo beti gi moro matinda dhi medra koro mbele kujeja. Ma isebeta gi gombo moro mar dhi ga mbele to maybe in financially unstable emomiyo pok idhi kode mbele. Anyalo wacho ni mano nyalo bedo dier. To but pod onge gi luoro. Pod anyalo time to the level ma you cannot even expect. Kata bisa moro kanyalo yie ni ma be en dier. Okay, inyalo nyisowa ni ere kaka iyudo ga clients gi? Nikech wayudo ga ni MCing seche moko ng'ato seneno tiji moro maber, ng'ato wacho ni manyna uru ng'acha naneno kotimo kama ama samoro maybe jok moko yudo through osiepe. Inyalo nyisowa ni ere kaka iyudo clients gi kuonde midhiego? Mokwongo yudo clients ka lure gi crew. Arc Music Entertainment. Ma jatendwa kanyo iluongo ni DJ Heavy Nation, DJ Lovers gi MC Ricky. Koro ka
AV ose organize events like engine events ariyo. Yeah. Koro kodhi makoni tung'isa ni Ricky, you just have to be prepared. Tomorrow idhi show makoni. Then secondly be lure gi tich matimo. Yeah. Kwaseti maybe show makama to ng'ato nyalo gombo mondo koro organize gi ng'at mane oluongo ni ka anyalo access joka. Koro tich matimo be moro jomoko oko. Koro gimanyo through jok mano kiloga. Mago timre. Inyalo nyisa be nitiere event moro ma maybe ma ise MC minyalo paro ni duong' to ne en kanye to ne chalo nade? Event manatimo maduong' ne natimo Club Roma e Rabur. To ne mar reggae nwatime gi DJ parties mantiere Radio Maisha. Yeah. To ji ne ng'eny kendo crowd ne ng'eny, they appreciated. Yeah. And we did our job. Koro wan wadhi en obiro kanyo ki reggae family, reggae crew mo Nairobi ka biro ka wan wa represent ka Ark Music ma Kisumu. Ng'eni wambe wan Kisumu, we have to tell them wambe wantie gi crew moro. Si lazima awuok ka adhi Nairobi amanyi crew Nairobi mondo koka wuru. Onego bed ni ging'eni ka gibiro Kisumu ka they should not hire an MC from Nairobi, Nakuru, Mombasa. Wan kod gi kama en wan. To tutalegeza. Wadwa time Kisumu kama nyaka jok mantie Nairobi kucha. Wadhi threaten gi kudu. Inyalo wacho ni nyaka no wakanyo mbi mari ama bedo ni ng'eruok mari osechalo nade kopogore kod MCs moko ming'eyo around? Ng'eruok mara to from Shono at least odhi malo matin kech Raburu ok nwang'ere ahinya, but being kaka nosekadhi kono tunajulikana sana makata kida kipost gimoro tiwi jogo bing'ise ni wambe paro wan jo Raburu, iluonge kata nyinga ni luonge ni ng'ane ma kanyi. Koro we appreciate and gimotimo be moro watu wambe wamoro Uganda. Inyalo wacho ni kuom gik moseluonge performances go gin within Kisumu koso nyaka oko mar Kisumu usegadhi? Oko mar Kisumu asedhi. Asedhi oko mar Kisumu. Nitiere show mane wagoyo Kakamega. Kakamega nwago show 2 days Lugo. Moro ben wago Nyakach, do Nyakach be nitie within Kisumu county but onge Kisumu. Koro kanyo wasegoyo. I think mostly wasego Kisumu. Wasego go outside Kisumu 10 seriously. But we are still working on that. Wadwa pressure kendo wadwa bedo threat. Ark Music is going to be something big. Yes. Inyalo nyisa ni okay, ang'eni most of ji koluonga de show kama ok gero ga wacho magi yudo ga. Inyalo wacho ni chudo chalo nade msing kai? Chudo ng'eni antiere crew. To chudo wa ki crew wantie ke wan. Wan koro kose luongo e show wantie ke DJ Heavy ene kose dhi mose negotiate. Koro wan wadhi e show. Gima yudo matin no wa share. Wayudo enough. We just mangi manyalo sustain maber. Enough. So ne maybe rawera moro masani ne niama maneno gik mitimo ma samoro dwa donjo madwa mako tiendi madwa neno ni gima ng'ane timo ni aneno komora dwa ni monda ambe chieng' moro abede kaka en. Gin ang'o gini minyalo nyise, gin do's and don'ts mage minyalo nyise ni MC kai? Ya kwanza ni shule, ya pili ni shule, ya tatu ni shule. Then ukishamaliza shule, you focus on what you want to be. Yes. One tuolo, wanyalo be a crew. To wambo wanyalo tayo, wanyalo be wuotho kode. Show madhiyagi, mondo gain experience, ken ng'at ma serious. But for sani to kapo dentire school, nyalo bet matega ahinya nikech mostly wadhi clubs to clubs okwero dhi in this school. Koro mane momiya encourage gi gitie katika Monday. Mondo koka ka ginyalo join, koro wabedu free. Okay, mana kaka wacho clubs gi be chudo chalo gi oko kuonde miluongo uwe koso? Lure gi nego kaka negotiate. Yes. Ma oko samoro club nyalo mi mang'eny moingo ma oko, samoro ma oko nyalo mi mang'eny moingo. Koro lure gi tich mitimo, show mi dhi goyo gi kaka uwinjuru. Yes. Janeno mar Lolwe TV mana kaka winjo kuom wendo ma kawuono wan godo e studio ka bende watwake wechego mag thumbe. Wabro dhi yueyo matin, kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV.
kendo janeno mar Lolwe TV chenro en twak rowere tielo mar ariyo kaparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Moses Ochieng ma bende en ng'atno mawer kendo MCA e gwengego ma Kisumu kae. Moses mana kwadhi mbele. Yes. Ni nyisowa chien kucho ni kopogore gi MC you are a musician. Yeah. Inyalo nyisowa ni ang'o mano oyuayi mondo idonje music industry? Kana chako music. Mokwongo nahero kopo wende ji yani cover. Yeah. To ng'eny gi ne gin mag dholuo nyi papa je nitie wer moro manogolo mar Raila moro mano hit series 27 I think. Nyalo paro ni ne en wer mane mana king'iyo kamera kacha terno line achiel. Raila golo mipira koda wiye kato kete chess to kane no lware leg. Koro wende no ne mit nega serious. Apart from mano nahero wende moko ma gine negi mago yoyo matin ka akina Isa. Koro nahero ga cover. Namako ga wer. Koro ing'eni ji ne winjo ga yani kana dhi kata class kapok japuonjo biro. Negi dak mani bana. Moses okidhi mbele kacha mondi wero 1 2 3 ning'eni ni ine msani monene class kae. Koro kana donjo high school. Nitie student moro ma dawa TZ. Iluongo ni MBK. Embe msani Kisumu ka. En manong'isa ni bana instead of ka wende ng'ato mondo iwer. Timo mari marach no. Kitimo gi marach kata ng'wen, ichibo chako bedo perfect mar abich. Just try to write your own songs. Koro being number an Christian, actually okay. Wear gospel at least anyalo shows a church. Kuka ajibuild. Kuna ndikuga windi. Nandiko mostly nagin gospel mag English. Koro time yido ka netega ka time mondo mi atie kata soma chiel. MBK nung'isa ni bana ijaluo kendo ija Kenya. Don't strain. Jokina Lil Wayne kina Biggie Tupac is like giwero dholuo. Nkech mane dhok gin mano English mane dhok. Try and write a song in Kiswahili gi nywan pamoja gi dholuo mondo iyud yot mar ndiko song. Koro na switch from English taduogo Kiswahili gi English. Kiswahili English luo yote ndani. Koro na mwani koro maze nifanye tu hii music na I'm very good at Kiswahili. So Kiswahili andiko go songs andiko rhymes maoka string. Koro kani wuok e covers ni chako ndiko wende ni owuon. Yes. Isendiko mago gospel music. Gospel andika chiel. Nindika chiel. Ni mi title kaka? Ilikuwa Peace. Yes. Ang'o miyo nindiko Peace ni? Nandiko Peace because Kenya kai wantie tribes mang'eny. To we not only Luos gikuje nitie Waluya gi Wakamba, Wadigo, Jike. Koro wang'eny. Koro about peace. And then where ma nenyalo onye ng'ata ne nyalo winji. It was not all about one koni. Koro natemo nitie line moja ni toka enzi za zamani. Nafikiri sana jinsi gani Wakenya tungeishi kwa amani, japo upendo ungeshika kila jamii, iwe shuleni, nyumbani, misikitini, kanisani. Hakuna haja kupigana mimi na wewe, Kenya ni sisi, Kenya ni mimi pia na wewe, na kama ukileta vita, leta za ufisadi, kupambana na rushwa na pia kukuza miradi. Fungua macho kijana, usidanganywe, rushwa ni kitu ambacho kinafanya tupigane. Watu wanakufa sababu hakuna upendo, mafisadi wanakesha na shughuli za magendo. Vijana wengi wanazidi kuathirika na madawa kuleva mitanda kwa kila rika. Si baba, si mama, si mtoto, si nyanyana. Kada muko wapi basi sito nyandichanganya. Asante Moses. Mani wacho ni wedi mani ndiko kendi. Kibet pin kendi kosone inigi ng'ato mani konyi brainstorm. Wendo no MBK no konya sana. Nandiko kenda. Tadhita wera ni dungisa ni. Okay, ngeni nitie seche moko mane iketo gik moko ngeni ramo kuma gi school. Idwa ni wer mrembo moro bath. Tungisa ni kuma wantie kani we should not talk about this. Who about wawach gik matimre. Kendo wacha dir, wawacho gik moko ma koro go line. Koro en mano konya ga ndiko wer. Koro apart from gospel music, ni chaka ikaw line mare kendo mar music.
naamua ni an kura abed msanii. Kayudo kanyalo tiyo gi jawangla, I will do it. Kayudo gi ja gospel, I will do it. Maini all round. An all round. An artist. Oge kami chunge bongo mara nini. I'm an artist. Yes. I'm an artist. An msanii atimo bongo, atimo gospel. An artist. Atimo te. Koro nyalo nyisani music industry ka isebete maromo nade to gin ang'o gini misepuonjori? Music industry kakwano, sebete this I think this my 5th year. Yes. My hika mara bich atime, ka struggle mondo atime. To ase learn gik mang'eny out of it. Gima kuongo learn mokuongo okay, an underground. Si underground, an msanii mapod biro. To gima napuonjra mang'eny moingo gimoro amora is nyaka you give time kidwa loso gimoro maber. You give time to imanyo pesa mitimego. Inyalo ni ng'ato nitiere gi 12 songs, ose record 12, ose shoot videos aboro, but nyaka jok mantiere okay. Kora namwa ni apart from this I want to do kaka atimo carpentry, atimo savings here. Atimo kata song achiel tagolo video achiel, it will be aired anyway. It will station mora. At least that will be a plus to me. Kora sipunjira ni usitoe si bora mziki, toa mziki bora, itakutoa nje. Kupogore kod carpentry work ni samoro yude pesa matin to samoro be idwa dhi e studio mapiyo mondo maybe igol wer. To ng'ini studio samidhi nyaka ibed ni mfuko ni be. Inyalo nyisowa ni ng'ama support financially? Antiere gi jok ma support ma anyalo count gi. Okay, go ahead. Mokwongo iluongo ni Malaki, odende ka Nyonje. En ema ne wuon club Roma Rabur. Mar ariyo iluongo ni George Jiwizi, CEO of Ventures, kanyo kuma tiye, embo miyaga gima tin ka adhi record. Nitiere mama moro mambuleo kanyo, green containers, iluongo ni Ibiza mazi, big up. Mago jok ma supporta. Brother yangu anaitwa Mash, John Willis from Mombasa, mago be supporta. Jok ma supporta be nitiere like in my family nitiere ng'at miluongo ni Patrick, embo hero music. Though can musician but hero. Embo support unisani mazi. Inti support moro mangato gato kumigi moro ni dhigo. That moral support. Do it. Family waka ombo ngisa jawini, we have somebody. Ikoro I'm not ashamed and shout out mazi, big up to Jokma, me supportable. One day I'll be there. I'll not forget about them. Erokamano Moses. Mana kwa dhi mbele aneno ka gima sama yo wang' odwa ni mondo watiek show. Inyalo nyisowa ni kaka rawera gin ber mane kata rach mane miseyude kind tije nyariyo mag MCA to kod mar music misetimo. Wachako gi ber ma biseyudo ama miseneno ama miseromo godo. Ber maseyude usenia ni en umejua gimoro amora matimo nyaka tim mokwongo nyaka ing'e ki survive. Okinyal enjoy gini ka ise dhi. Koro wan gima ber maseyudo en gik matin mayudo ma kwasedhigo shows go pusha kabisa e life. Rach maseneno be yudo ka isedhi e show, igo show ni te, event organizer penya, idong kanyo kineno, koro ing'ani mage rach ma samoro wasebet kwaneno e industry wane. But wang'iyo go gik mang'iyo go timre. Next time kuluongi to koro ing'ani negotiate kendo ing'isa ni bana ni hivi na hivi sikwe kama yoko wang'eni papa wacho ni onge kun. Koro kata olengo this time, pod next time pod wa negotiate pod watiyo. Ing'eni kichaki dok itiyo ne to konyal timo ni kamacha. Alafu rach kendo moro ma nitiere ni kisechako bet kanyo ka ji osechako nini kanyo, jiwe ni nitiere gi giri lweti moro ma koro ing'eni ji te be dwa nochame to moro be otin. Koro ji wacho ni ng'ani be tiyo logo sipe, tiyo sungore osechako yudo giri moro matin, to ok en kamano. Wamba time hard, wamba try hard, wapushe kabisa to the wall. Ipani ang'o gini monego bed ni government kata artist mose make it in the industry onego timne upcoming artist ma korka gin dwaro mane madugomb ni mondo gitimnu in kaka upcoming artist? Kachako gi government kapok adhi upcoming artist,
Government onego beni yawnwa open show. Yeah. You don't need, I'm not afraid to say this. You don't need until the show muda npangi. Kendo isa di nyanga ka chief mingi so chief ni adwaro tiyo gi ground mar chiro ni mondo aket event na nika. To gitamre gi wacho na pana mano dhi ketho nyithindo mag mta. Yeah. To in gi paro moro ma ingeni samoro nitie nyithindo moko manya en dancer. Yeah. But pok yudo kuma nyalo dhi miel. Kimi chance ma dhi miel e podium iduka kelo shida gi jonyuol. Chief be oni kodi ka wacho ni we ni miketho nyithindo mag mta mag ingeni mag be gik matimre. Koro wan urge government no mema platform. Kana kuponi bobedo driven gi Kisumu County. Ninti moro miluongo ni I am Kisumu Talent, Kisumu Got Talent. Yeah. Vitu kama hizo gitime kata annual, gitime kata once after 3 months. Yeah. At least mondo. Ingene ginyalo timani. Yes. Inyalo time message mo samoro nyithindo kaka sanity school. Ono beni senyima ulori chabe gichake me another event document school be showcase talent. And about artist ma also make it onego beni gimiwa okay ingene group be gimiyoga attention. Okni we are dogs, but what do mondo give me what attention kaka upcoming artist. Yeah. Hiro ni samoro indiko wer hiro ne ngato kaka ngato ma osebet msanii maduong to correspond idoko samoro blue ticket we awa kanyo chaki oro kata message ade koro great take okosom okumi time no. Yeah. Koro gimbo nego bene give me what time gingiso what to do. Onego bene wambe gi yawo no collab mondo wambe they kana komia collab achiel boko nya ngeji abo wacho ni aseti uki calligraph aseti uki to pizza aseti ngane koro gimi wa collab kato gichak gimi wa attention kikito gini alafu at least upcoming artist wanya no dime. Yeah. Moses koro wacho pesa mawati ko dago mni monde ngima na kamera mane mbele nino ya advice rawera youth mobet dala masani uochi masamoro neno kaka ni chako kamise chope sani gigik mise wacho kae studio maka wuono gi. En advice mane minyalo miyo rawera machal kamano. Kin youth atida bedo msanii da bedo dancer da bedo MC. First of all unasoma unamaliza shule kwanza. Unajua elimu ni muhimu. Ukinyali interact kijika ka yonge knowledge. Kuri soma mondi kiziti ku school kati timo gimono gubeni kuri timo kati bedo artist you love that time. Ukinyali chase bedo artist gi somo. Nyalo bedo show kinti kitimo penji. To being ni bitombe meet yedo ka samoro ka bundo ngato ko bi samoro den cut mar school okobiro koro just timate ma tompodo krum ino chak time chont wambe wa pushe timbi dhibire yodo wakanyo wabu wini gimbi pushe imbi advice demo ko soma kwanza avoid mambo za drugs focus. Yeah. Mana kaka iwinje no janeno mar Lolwe TV aparo ni kendo ka koro wabiro ka gima watieko show ni wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Moses Ochieng. Mana kaka isewinjo puonjo wano nyinge mongere godo ko kucho kata e mtaku moae iluonge ni Okto ka bende puonj momiwa kawuono kotieko show ni en ni rawera masamoro obet oko ama mosebet ka nene gi kama ochope kawuono e studio ka bed ni isomo matek mondo chieng moro imbe ichop kama ochope niendi. Advice kendo ma omiyowa en ni kikubed jogo matiyo gi yedhe mamiro ji mago ne nyithindo youth mapod nie buig ni 18 kik bed ni itiyo gi yath mamero ji dhi mbele isom mondo itim gino midwaro ndalo mabiro. Asebedo jata chenro mari Paulino Yudo oriti uru masani.